adwa duoko erokamano ne sirikal ma Kenya motelnegi President Ruto to gi jal manoketo wuodhno e lwete miluongo ni Musalia Mudavadi ma en Principal Cabinet Secretary. Tudruok mane oyudore ka nyaka India ne yom, ndege no bire wang' sa, ne wayudo thuolo mane wayudo no, makata visa ne waongego. Ne wadhi ma wachopo India mane wayudo yawa mane ni kode India. Daktari mane mare ne nitiere kanyo, Olunya, kendo ne nitiere Honorable Ruth Odinga, kendo ne nitiere Winnie, kendo ne nitiere Morris Ogeta ma en jarit mare, to gi balozi mar Kenya makuro, to gi jotend sirikal makocha. Ne wayudo nikech ne warado kodgi Mumbai, ne wayudo ka ndek jolweny nikech ne en ei state machielo, nosegole mokete kar kende mokele Mumbai, ne orito warita. Kendo wayudo ka jolweny ne rito ringre mana kaka irito President Makuro, nikech Prime Minister ne osego simu. Ma wan mane sirikal ma Kenya orowa ji 16 ne ji nitiere mang'eny mokadho kanyo, nomiwa dhial makende ma wadwa neno gimora mora ma gipimo na yore te mane wadwaro. Aeto wabudho kanyo nikech ne wachopo kuro ai seche mag India kono, machalo sa madhi 9 mar otieno. Aeto wabudho ndek wadhi owuok sa 12. Koro omiwa VIP machielo kuma bodi nitiere. Wagomba kagi family wahoyo gi, walemo kodgi, wayudo report kuro, mogolwa kachiel achiel mwachak waduoge ndekwani. Ne ok wating'o kata mzigo wa, ok wadonje i town. Ma waduogo kendo wachope Kenya. Koro kwa chope Kenya ka mwayudo ka papo tiap. Pamako mana dogi kanyo kama papo tiap no bro duogo mondo wagomba ka nikech intiere kod mago motimre wadona dhi achiel